Onyulo. Onyulo. Mago to ang'o? To ka yeni goroto. Oroto mane? Aburo ya wachamo wije bese kani yande. Ngata mata mano wuyo kota tatuoka goroto. Kura weya piny nonyulo. Idhi Onyulo. Yiena wa goroto mane wacho cha. Idhi kanye? Ipenji ni to yaka monde. To ginde no kugo. Bwana Maxi, imbe gimoro ne timore ni uga chono bwana. Nang'o? Bwana wuoyo moro no biro chono. Bwana maka tang'o mane timore no aka. Maka ne gin tuo do. Ni ndalo moko tuo moro biro kacho mera ni kuru chieng' support wan kuru chunywa no se aga neno support wan tindi wapuso mana ji gik moko. Support ni wapuso ji gik moko. Support mabiro sikundu wapuso ji gik moko. Wan koro wan wapuso ji wadhi nyaka ge support na nyaka chieng' zonal. Makoro ji dwadhi makoro ji osechako ninde sikundu. Bineno jogo. Gininde sikundu ni koro gitrain gin giwe so mamera to kombo. Wan koro waonore ni wan bende wawuondo jopuonje wan ne wadhi ga support. To wangiso gini jopuonje makachori dat mane nyaka odhi e support. Bana Maxi koso kiwinj mbaka no. Awinjo. To tuo moro. To bere tuo moro mato ne mak ga ji mang'eny. E PPI kacha. Nitie tuo moro ne mak wa e PPI. Chieng' PPI ne en tich abich. Mera ma jolemo donjo kacha nyana na. Utsudu. Yesu adunya ira igichunya maya. Iye. Kori ng'e joma go iyego. Mago dong' wan joklas aboro gi joklas abiriyo. Wan kata ka ji pamo, wan nyaka watim gima opogore gi joma sikul timo. Iwinj gima sikul timo. Kiwinjo ka ji pamo ni ene. To wan wapamo ni pam pa pa pa. Koro wan wabiro gi pa pa pa. Mano chieng' PPI. Pero chieng' PPI. Kata ne nitie moro. Tuo moro be ne nitie ga mar disk. Kumi disk. Omera japuonj koro kodonjo. Onyulo, where is the disk? That mwalimu I pass to janja. I pass to janja. I pass to janja. Kani wacha ng'o to gare kizungu ni bende boya yawa. Bana to debate. Tuo mar debate mbe ne mako. Mera ipondo. Mera ko yieri speaker. To gimi dwa dhi wacho be kia. Speaker kende gima dwa wacho. Kia gimoro mama jogo wacho. Yes. Gimoro mama jogo wacho. Yes. So kare English ni oraw ni arawa. Oyieri nikech iduong'. Oyieri nikech iduong' nikech kang'o we yie kucho. To joma tindo moko ma ohero kwinyo ka. Gikwinyi to wang' ne kele lwenye sikul.